Kawan kana wangi transition is the first step, and a step mokwongo. Ni nyathi nyaka wuogi dhi e school. Kato kose dhi school, ting'eni mondo mi odong' e school, kaka kunde moko, iyudo kaka an kana dhi Tana River. Nayudo ka nyithindo wuok leo ka ok odhi e school, nitie ndalo moko mama mawembe ochiek. Koro nyithindo dhi kwanyo mawembe to dhi uso. Koro ok gidhi e school. Koro mano miyo nwatiyo gi jo chife mondo kar jonyuol golo nyithindo ne dhi kwanyo mawembe, to jonyuol okwany mawembe to usi to kel ne nyithindo gima ginyalo chamo e school. Kato nitie gimoro be mane was very strong during our time. Nitie gimoro ni school feeding program. Ne skunde ma kuonde modok piny matin. Makata korwa koja kata suba nitime gi kuonde mineno ka ngima tek, kaka saneno ka kuonde makoro dhok thoe nikech piny odok. Ne wang'iyo chiemo to bedo delivered mitere ne nyithindo e skundego. Kata ka wang' moro nadhi Samburu, kidhi tiyudo ka sa lunch nyithindo mulo nyoyo gi nyuka. Mano nyalo ke chiemo kende ma nyathi dhi chamo. By the way, gima nwayudo ni ndalo mapok wachako chiemo chak chiwo, to nyithindo ok bi skul. To kaka nwachako chiwo nyuka no gi nyoyo, to nyithindo ne biro kendo chiemo no ema miyo gibiro skul. Kata kidhi nwatime kata slums ma Nairobi, ma Thika, kata ma Kisumu. Mago te nwaketo under the school feeding program. Kendo sirikal ne golo pesa, to kendo nwa supervise kaka gigo bedo procured kendo mondo retention odhi mbele. To be very honest, okang'e kako dhi sana. Nikech alka gima okawe kendo pod okete county. Nairobi ka warange en dishi na county. Koso ng'ato wache ne odishi county. Bende chiemo entiere kar kato irange yore mopogore opogore. Success rate mar gigi duto kama gintiere kata performance depend kum jok mage. E stage mane, stages ariyo manual adek ma warango kar kae George Williams. Inene korka transition ka, retention kod completion ka. To past performance be nya bedo kata kirango